kaunti ma Mombasa. Counties mamoko odiochieng' makiny oganda ni oko te ne yiero. Ywak ma kama en gima wendo kuomi. Okay, Cleophas, mokwongo an ane chama, awinjo kiwacho ni kipenja ni awach ni ane chama kusa onge chama. Ine chama nyaki ket msimamo, nyaki lan msimamo nikech tie gino ma chama nosetimo. Kinde mane iwacho ni joma ne tudruok machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto monotelo ne winjruok mar broad base. An ane ODM party. An nabedo nominated gi ODM party. And I'm still in ODM. Kanye mantie nyaka sani. Mago to ntie, mago timore. Kane wawuok wadho amoso PS Dr. Raymond to weche no wuok mang'eny. Nogolwa e committees at the county assembly. Mago nitie notimore. To sani, as we speak, 2 weeks ago nyocha osetim realignment of committees. Masani noseduokwa e committees, one committee. Koro mago to gik ma nyaka yudwa e siasa ka. To an ane ODM. Ka wacho wach makoro sani timre Mombasa, iyudo ni kate grassroots elections ge, ng'ato ka ng'ato nigi ng'ate. To ng'ato ng'ato dwa ni ng'ate mondo yombi. But one thing mang'eyo ni dhi timore, there's going to be transparency. We have our party chair, Honorable Gladys Wanga, and we have the acting party leader, is my governor, Anyang' Nyong'o. I'm sure ni weche didhi maber, kendo we are going to see a lot of transparency in the grassroots elections. Kamani. Ero kamana inya. Peter Simba, Osaga, yiero mag ODM ochopo. To kanya kama iwacho ni jolweny mag baba nitie. Makinde go chopo. Sani nying baba pur nyaka luongi. Kata nitie ogaye yor kojolo. Ni Baba Lupita, Ngire Peter Anyang' Nyong'o, mano governor ma county ma Kisumu. Kata kamano, mago jolweny mag baba, yiero chopo machiegni. Wach mari kuomgi, mondo mi kik wane gik matimore gi kinde machon, wane yiero